Dr. Raymond Omolo e chenro mageto medo yuto margi. Apiko go manyasani matiyo kod betri kendo ok roch aluora ne ochiw e besa mag jopeng' 10 atok romo mane migosi Omolo otimo kod ojende aluora ma Kisumu dwe mokalo. Jokanyo mag bodaboda kokalo kuom riwruok margi e bade ma Kisumu oyango ni sir makamano dhi konyo joriemb apiko go ni ma thothgi onge gi peng' magi giwegi. Omi ofis bodaboda achiel mar ki ofis ochiko modong' ibro mi joma moko to pod obedo ni en sekta mar bodaboda. Koro wamwako akwani wawuothuru together. Sirikal en ng'ama wamiyo ushuru. Sirikal koyie duokoni mano suchi mano pesani. Koro kiwuotho kode maber tidhi winjo mit usuchi. Kawuono boya koth otimo gimaber gima nwakwayo chien kacha. At least sama oido network moro to rango protocol kata rango exact leadership mar gino. Omiyo kawuono boya ogochona mokelo na motorbike wakawe kendo motorbike no dhi konyowa kaka sekta. Ndakwayo ni wadhi miyo ng'ato achiel riembe to pump pesa i our treasury. Chien kanyo ne wan gi ng'ur matin nikech nwawinjo ni program moro timre Vihiga to channel ok noluw maber. Kawuono we are happy ni channel oluw maber kendo nitiere achiel ariyo adek mowacho gi boy manyalo empower jowa ma jo apiko. Nitiere lek ma wan go kimaendeleo. Koro nikech PS Omolo en jatelo man gi maono kendo dongruok maber, wang'eyo ni yote wan odhi chopone.